Kon lañ maber. Sharon, ingeni ntika moko winjre. Jera is right. Jakomo se wuoko komo wacho ni wach nek onego beni okonego beni timore. E piny masani gi seche ma wantie ni. To ker ma jatend piny bose wacho maber ni IPOA kata jomo obedo task mar timo investigation mar mako polise gi nyaka kaone gi atwa. Ing'eyo mako polis opogore gi mako nyapiny. Gimomiyo reason en ma. Polis motiyo gi bunde ne nyaka tim gimiluongo ni ballistic analysis. Nyaka tim forensic analysis. Ng'at monegi cha nyaka tim ne postmortem. Nogoy gi angol mane. To polis ni kanyo piny no ne en moneko. Ng'eni onge kaka prosecution nyalo tero case e court, case ma ndem ma bro miyo idiro oko. Judiciary en independent, police en independent. To gigo sebedo katimore. To kwadwa ni kendo kiny ka osetim investigation gi moteri jogi e court to onge case. Nikech police kata komake embe en gi right ne under Article 50 and 51. Ngamo arrested person, detained person, gimbe gin gi right ne. En gi right ne mar bedo gi wakili. Ting'e wakili gi gin gi wuok, gimbe gi represent gik ma gidwaro. Koro gigi nyaka tim kaka dwaro. Mano gima sirikal osewacho ne tim. Dhano onge kama siwinjo Kalonzo kawacho wach nek. Namba 2, Gen Z gin gi genuine concern. Kaka isewacho, ker osekawo steps. Kendo anyalo wacho steps ma ker osekawo. Namba 1, ogolo cabinet. Namba 2, oketo koke wach IBC. Namba 3, onyiso Koome mo resign nikech Koome en ng'ama independent. Ruto ok nyal riembe tich. Kae ni Koome ni dwa golo kisheria ni dhi kel commission of inquiry idhi tim process ne dhi bedo mang'eny. Lakini jatend piny oluonge monyisa ni koro gola resign. Ruto timo gigo te. Ka komanda ma Nairobi ma jakomo Jeragi nosewacho ni mondo wuogi. Mano is a genuine concern. Ka nti gima mako komanda ma Nairobi nikech jogi oneg Nairobi ka. Embo nego be nogwetao. Police ko police nyaka kawo leadership responsibility. To koro gibro bedo ka gigwetao nyaka karang'o nikech Douglas bende koro wacho nogwetao. Gimonya kwang'e ntie joma kawo advantage mag Gen Z. To mano miyo ker nowacho ni ntie organization mopogore makawo advantage. Magin be koro gimbe gigolo lwetgi ntie ka gichoro lwetgi e weche mag maandamano nikech gin gi vested interest. Gidwa ni koro jatend piny onego be ni wuok. To mano ok en concern mag Gen Z. Tachiel kuom gini ne Ford Foundation ma bende ni seyo dagisegolo nyaka milome ni gin ok gisir. Giwacho maber giwacho maber ni gin gichiwo ga pesa mag civil society mar kelo democracy. To ng'e ni jo civil society gima tiyo gi pesa marach. Tikech wang'eyo joma ni matiyo ne Ford Foundation gi. Wang'e gi kendo gin maka ng'ato thor gin kanyo. To gin be magi fund jogi gimiyo gi pesa to gin be gi fund maundu mar dhi kucho. Gen Z wacho maber ni gin gionge parno. Gin gima gidwaro niya en accountability. Gin gima gidwaro ni corruption gidwa golo oko. Gin gima gidwaro ni ukabila cha onge. To mane miyo osewinji gi te. To mane miyo kata kaseche ma jakomo wacho ni mondo jiwuo. Ng'ama nokuongo golo statement mowacho ni gidwa dialogue. Ne en Boniface Mwangi, jo Ford Foundation go. Ang'o miyo gino gidwa dialogue. To seche ma dialogue iwacho ni jera wacho institutional reforms. To institutional reforms gi jakomo osebedo kawuoyo. Nitie weche mang'eny mosekalo ma pod pok obedo implemented. To mae saa ma gigi nyalo bedo implemented. Mane miya kwayo jera niya ni koro jogi moko maonge direction ka gimigi direction nikech gin ma gikonygi gimigi direction ya winjo ni koro gin gi meetings mopogore wadwa ni meetings giwinjre gi jakom mondo ji obede mesa jowuo multisectoral forum miwacho ga jokotu jo Kenya Association of Manufacturers, jo small trade owners, jo moko timo biashara mopogore jo security, jo kiang'o